Odiochieng' kawuono nyakalondo mar Ramogi ne omakore kanyakla kaka jokanyo mar konyo kambi ma Safaricom lando injili mar ber mar kawo simbe mag lipa mdogo masani gigolo e nengo moyweyo. Chendo mar kawo simbe makamagi ma ichulo mana -500 to imiyi kaeto ibiro chulo -39 odiochieng' en okang' ma kambi ma Safaricom okawo mar neno ni jopiny owuok e tiyo gi simbegi makabambe midiyo mondo ji duto odonje lony manyasani mar tiyo kod simbe migwelo. Giyango ni simbe migwelo kelo yote tudruok gino mamiyo kastembe ahinya jo ohala tich mayot. Kabende gijiwo oganda mondo wuog oko okaw simbegi mondo ngimagi e yore tudruok olokre obed e rang'iny mamalo mar teknoloji. Wuono ne okonyo jowa ni to simu moro mar midiyo cha adiya cha ni ere kaka ginyalo yudo simu miluongo ni mula mos kata migwelo ne smartphone manyalo konyogi e weche mag ohala. Joma gin mine mauso inyalo tiyo kod yore mag tiyo kod simu mar mago mag digital mag smartphones gi kigo kada picha tiuso mwandu ni ere kaka wanyalo golo gi oko giwuog gi simbe mag tiyo godo ma idiyo ka mondo gidhi e simbe moko maluongo ni smartphones gi manyalo konyo gi weche gi mag ohala. Bende gitiyo gi lony manyien manyasani nikech kanye ma chuny wach kasa nitiere simu ma wantiego kama Safaricom iketo deposit 500 kende. Kiseketo 500 to pile pile chule -39. Koro simu ni en ka to be wadwa ni joma ntie mabor gi Kisumu ong'e ni wan gi simu no ma konyo jomineno kaka joma uso mama mboga ka mondo ging'e ni simu ni ka maginyalo afford. Kaluwore ni asebedo katiyo gi simu mar Kaduda to simu no endo kosebedo ka konya gi services mang'eny. Asebedo ka tudra gi joga e WhatsApp to onge kaka nyalo tudra kodgi e WhatsApp. Koro biro na mar Sports Ground kaendi okonya maduong' nikech ayudo simu mar smartphone ma chulo mana -500 kende. We have also customized deals for customers who may want devices maybe according to their requirements, those who want higher RAM, a higher storage or a higher device depending on what they have and their budget of display.